Kapodon ma kaunti ne demo Migori ne bang' jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto tieko limbe mare e gwenge Kimakaluo kama ne otieko koda kaunti onogo ma Migori. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Collins Gor yangonwa moko kuom chenro mag dongruok kata ber ma bende oganda ma wuok e kaunti ne demo Migori oyudo kawuok kuom jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto e yo machalo kama. E tielo mare mogik e limbe mare kaunti ne Kima Migori, jatend piny moluor William Ruto koro to nodhi nyime koda ka wendo chenro mag dongruok ma bende giseketo kaka piny owacho ng'iyo kaka gedo margi osechopo. E kinde limbe ma kamano, jatend piny no olimo paw ndeke mano malichota kanyo ma bende no oyango ne piny owacho mare oseketo omenda maderom milion 280 duto mar tieko gedo mar terminal mondo mi okony wechego mag dongruok ma bende osebedo ka neno e paw ndeke no eko. Oyango ni gero lichota en mano ma bende biro konyo e bero chumi e kaunti ni Kima Migori ne mar jowuodhe mopogore opogore madhi e kuondego mag bungego mag le biro tiyo koda ka paw ndeke nogo malichota. Ni sehemu ya muhimu sana katika mambo ya biashara na uchumi, na ndio sababu tunaweka pesa katika kupanuzi wa hii airport ya Lichota. Nyinyi mnanielewa? Hii terminal building itasaidia kupokea wageni 500,000 kila mwaka, na ni kwa sababu tunataka wale wageni wanaenda mbuga za wanyama hapa Masai Mara, wale wageni wanaenda nchi jirani ya hapa Tanzania, na wageni wale wengine wote waegezaji le makamano. Gavana ma Migori Migosi Chilumbogo Ayako bende noyango ni tend kaunti mare nosetemo duto te manyalore gero kanyo mar terminal. Gino ma bende oyango ni ne chuok malich mokalo. Kata kamano, biro mar jatend piny koro to chiro wangi, gino ma bende koro duoko erokamano maliche mokalo. Bende jatend kwetho manok e od bura mamalo Migosi Junet Mohamed ma bende en jaod bura ma Suna East noyango ni chenro mag gero paw ndeke ni eki en ma bende koro osedeko maliche mokalo. Kata kamano obedo koda kachere ne mar koro terminal mano mabiro konyo wechego mag wuoth koro tigero ni mar ker oseket. Uwezo ile kidogo nilikuwa naye kama kaunti, mimi nilijaribu kujenga terminal, nikajenga hii kidogo, lakini wewe ndio unaweza. Ruto ni yale kosa yote ni yale. Jenga international airport. Mheshimiwa Rais, watu wa Migori wametafuta hiyo airport kwa muda mrefu sana. Lakini sasa wakati wewe umekuwa rais, ndio sasa jagoro mongerore migao mar arita Migosi Raymond Omolo ne oyango ni chenro mag dongruok ma kamagi biro mana ka jotelo oriwore kendo ginyiso kwe kindgi giwegi. Bende nomedo jiwo rawere mondo kik tigo ahinya to nyayo koko, gino ma bende thiro wechego mag dongruok e pacho kae mangima, kendo jiwogi ni mondo koro to jotelogi usinegi mana sera mano manyalo gerogi kaka oganda jo Kenya. Watu wa kueneza amani, na ningeomba tukiendelea hivyo tutazidi kupata maendeleo hapa Migori na hata kwa hii region yetu. Na ndio sababu nataka niimize vijana tusikubali kiongozi yeyote atutumie vibaya kwa kuchochea usalama ama kusababisha maafa kwa wananchi wa Kenya.